Gimomiyo nyithindo manyiri nyuol sani to nikech nyathi ma nyako dongo e but min gi to onge time ma ng'ama mama bedo go machiegni gi nyathi mondo opuonje, nikech nyithindo manyiri mon mine masani bende odongo mok odongo gi deyegi. Ineno koro kaka nene inyalo kony ng'ama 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 nyathi bedo matek. Mae momiyo ineno ka nyithindo manyiri koro nyuol anyuola ovyo ovyo, nikech chon nyiri ne nindo e ute deye to dayo nitie kaka ne gipuonjo nyithindo manyiri. Kodhi ka dichuo to timo kama, kidhi ka dichuo titweyo dichuo mok ochung', inyalo kawo kata kibriti soyo e wiyi kanyo. Koro ni notem timore nade, notem bet nade, yaye to ang'o motimore, jopawa gitimore koda nade, to ng'eyo mana gimotimo. Bas e kinde no ero nyiri machon nene nigi gima iluongo ni nyako kokaw to nitie gima iluongo ni tero ndaria. Nyako komaki to nyako ni inyalo nyuom kapod ni dalagi. Ma emomiyo nang'iso ndugu ni to nyako ni odwa nyuol dalagi nade? Ng'ama onyise mondo onyuol dalagi? Ok oyiene ng'ama nyako mondo onyuol dalagi. Nikech oritore ma gimomiyo ne nyathi ma nyako tudo ng'ama dichuo mondo kik miye ich, nikech mondo odhi oyude gi ringre. Seche ma ng'ama dichuo odhi oyudo nyako gi ringre ni, to iyude ka nyiminege, yani weynige, odhi opedho suka seche moywaye, nikech nyiri machon ne iywayo. Ok en ni nwadhi kaka tinde ji dhi ni. Nyako machon kata ka nobedo ni koro no, no, no inyuome, to mondo mi odhi ka dichuo kacha bedo sida. To ang' noliwe aliwa gi jowuoyi ma juut gi ng'at chande ka ang' odhi e chiro gi min gi timake ti min gi kanyo. To iting'e ating'a to ji dhigo ma aha kawuono to odhi adhiya oromo odhi adhiya. To jowuot gi bende lawe. Tiringo kode piyo piyo kabisa. To iyudo ka ng'at cha be nok ochano ni, ni dhako cha biro, jowuot gi ema koro kele. Tiyude ka en bende en gi wuoche akala nobet kanyo gi siruaru mobaw. Koro bende omadho kaini jogi koro ka dwa puonjo omera kawuono wakelo ni dhako bwana. Iwinjo donje ot. To ni yaye to kendo donje ot. To kodonjo e ot kama to nyimine ka be mani kode to nyako nindo iyaro ayara to to tamo ng'iyo ni igolo agola mana gi pod kama to iringo kode ikete e pien. To, ta, to suka marachar cha ipedho ne en murudufu. Ne onge gi murudufu kata jinja. Ipedho kama kosepedhi to wuoyini donjo mana kode. Sama odonjo kode no to ing'e ni omake nikech en ng'ama korki tucho. To ka dipo ni jopawa dwa tamore ma koro jopawa dwa ng'ado sitima yaye gini dwa bedo maonge ka. Token onge. E token onge. Koro iringo kode ka dayo kucha malo kucha. Dayo nobedo abeda kacha chande dhoudi olor kata ka en odiechieng' to jomadongo min wuoyi gi gi jaduong' wuok oko e ko- e rot gin gionge nikech dala okethore. Koro ng'ama odong' ka en dayo emodong' ka. Koro dayo kodong' kaendi to riti ka dipo ni ni, ni token onge token onge kacha cha tikele malo ku. Koro kikele malo ku endi to kone e weche okethore. Basi kon eh, winya nam ni ajopawa ng'ado line ni bede wi pong' ka. En wi po en pong' mar rego cha mane irego mar lwedo chande. Koro kanye mikete tilamo kwere manosetho chon chande yaye to koro nyakwara nitie omolo. Ah, donjuru ka mondo koro gini mondo obed motegno mondo kik ukuod wiwa. Bas koro iwire gi nyatieng', nyatieng' mane itieng'o go pong' chande. Ema ne iwire go kamae ni tiluoke go kamae to ah jopawo duogo. Koro dhi kucha ka en strong ma kochopo kacha chande to nduru ema iwinjo kigoyo wow, ose gol. Mpira oloyo. Bas koro jowuot kaka kabiro to chung' gi oko ni ah nyaru osekete pien. Koro